Nyakoro mojo mano paro mawuok e county ma Siaya ndiko jopuonj pod en gino ma jopuonj giwegi pod gimedo mana ywake. Te county ma Mombasa giwacho nade? Joja oko ne obet piny kendo loso kanyo god jogo mane sector ni ma somo wawinjane. Tony dan alura alo. Anatiyo Mombasa kae kaka jatend jopuonj mar Kilindini. Kilindini wacho ni mono jogo Changamwe kod Likoni. Adier waduoko erokamano ni jopuonj osetiyo matek chakre Dibora Beach makoro kendo gidhi holiday matin. To biro bedo ni holiday matin. Koro miyo wadwaro ni kaka holiday machuok ni jonyuol obed machiegni sana gi nyithindgi. Kik oyud nyathi moro nolal, oyud nyathi moro mako ich, oyud nyathi moro mak. Wadwaro ni orit nyithindogi mondo sama sani gintie e dalano, nitie homework momiyo jopuonj ma nyaka gisom kendo nyaka gitim. Obed nyathi ma ja nursery, obed nyathi ma ja grade 1 up to 9, obed nyathi ma ni grade form 1 to form 4, obed grade 10 to grade 12. Gibed ni irango gi maber nikech nyithindo gin mwandu. To kata kamano jopuonj odhi holiday ka gin kod gol maduong' kabisa. Iyo negi chung' ni mitiani, negi chung' ni piny mar higa 2025, to nyaka sani jomo nochung' kaka invigilators, kaka nochung' kaka supervisors, kata nochung' kaka center organizers, pok ochul nyaka jo field officers. Omiyo wakwayo ni sirikal ni kopitia idara mar elimu, kopitia idara mar pesa, jod bad giket pesa, kik gini jopuonj bed gi mirima. Ka sa tam wadwa yawo mar adek en tam machuok midwaro mapiny chiegni, to ka jopuonj ng'ur to biro miyo wan ka jotend jopuonj wabiro gi tich matek sana mondo wawach ni in gichung' ni piny. Asa kaka vigilation mabiro timre higa mar 2026 ok nyal timre maber ka onge japuonj pok ochule gote ma higa mokalo. Ningeliomba wazazi ambao wako na watoto sahihi wako nyumbani, muweze kulinda watoto wenu wasije wakaingia kwa madawa ya kulevya, kula mguka, kunywa chang'aa, kuvuta bangi. Muwe mnawamonita vile wanavyoendelea. Wakiondoka asubuhi mnajua wanaenda kucheza wapi. Wawinjo mano ma e county ma Siaya kod mano ma